in kile no totelo makare chalo nade to bisenene aparo ni jogi ogreka koro gidwa chako kaw time tetelo go mero setamo gi mesa ero kamano namba chiel adwa wacho ni jowania telo anang'ie tieng' diriyo ang'ie telo to gi jatelo because telo en ngadhono ma ng'ato betie mowinjo miye thuolo mondo oter oganda e hatua achiel kotero gi hatua machielo. Ndalo mane pod ichako piny ne wan gi kedu, ndalo mane ichako piny kadwokie theory machon ne ji keda eka mondo mi noyud kaka gi survive, kaka gidak. To ni wira ne nitie ji mane ok nigi teko mane nyalo yako kaka jowetegi ne yako, mane iluongo ni procurement, ne gi procure ne gin giwegi. Ne gikedo gidhi gimanyo, ne hunting and gathering, ni dhi adhiya manyo lee, jomoko choko mana olembe. Koro nitie joma ne nigi teko mar choko mang'eny, to gi joma ne onge teko. Ema nomiyo nokel gimiluongo ni state. Ji noriwo teko tete to wach niya, wabed gi teko achiel ma en telo achiel manyalo kelo ne ji te, jok motegno gi jok mayomyom. Gima timore en ni mondo mi niyud thuolo mondo itel oganda kata mondo itel e chenro moro amora, nyaka bed ni isenyiso achiel ni in gi paro maliw madwa tero ji kama ji dwa dhiye. Mar ariyo, in gi isenyiso ni in gi rieko minyalo tergo ji kanyo. Kendo mar adek, iseamua e chunyi ni nyalo telo ka nibeto kata ibeto kama otimo bungu kata idhi ked gi jasigu. Gima duong' ma adwa wacho kae en ni telo maber en telo no manyaka nyiswa kuma waae, kama wantie, to gi kendo kuma wadhiye. Manyalo nyiso weche maketo chenro mar keto wa mbele kacha. Nikech ka wang'iyo film wabedo go ka, to wang'iyo ni kacha winjo wachope nang'o, to wabedo gi telo materowa. Ema ne okelo gimiluongo ni vision to gi mission. Mano e gimomiyo gimoro amora, kamoro amora matelo moro amora nitie, kata karuka, un gi mission and vision. Tiende ni un gi kama udwa dhiye, to kendo un gi kaka udwa dhi. Koro gimudwaro en ng'atno madhi telo nu e mission maru mar dhi. Kaka ji dwa dhi ni, kaka ji dwa dhi. Mae kuku mar wach. Nitiere telo moro ma nyona ji. Koro oseyiero ni mae kuku. Koro ikadho gi ng'ata kod idwaro kod ok idwaro. Iwacho ni jowa gi jo ODM. Mheshimiwa Nyamita ja ODM, jaduong' Osian ja ODM, ana ja UDA. Gimomiyo adwa wacho ni clear en niya, kaka oganda wa maluo nyaka wang'i ni to telo ma wan godo owinjo golwa kanye to terowa kanye. Telo mwasebedo godo adieri kata Osian biro koni, en telo mosebedo kodwa kanyo kama koth go wano. Wasika sika kanyo nikech wasiko go tamba lwetwa waywaka tiagase mwang'eyo higa makadho maluoro tiagase mwaritowa. Nikech wan biro mana ng'eng'a nikech wan gi dwaro mar chope kama wadwa chope. To wasebedo kwa onge gi telo adieri madwa chopowa. Gimomiyo wacho kamano, nitie jowa motegno mowinjo bed ni teloga. Ing'ene sama ji dhi kedo, ibedo gi joting' ni tong', joting' dai and the rest. Wabedo gi ji ma giteno jakom kata ng'ama telo nwa ka, to gi sechego nikech jakom no beno gweyo samoro gimichame mar ji makiny kik giringo gikedo gi manyo mar gi ku sama jakom be nie kedo ku. Koro sama giseyudo mar gi pod giyengo gi celebrate koja nikech gisebedo gavana, senators, MP, pod gi celebrate jakom ni ma manyonwa kuma wadwa dhiye ni kucho kende ko chamo kendi mae. Koro kose mae koka ji laro ndege lao Nairobi. Tiende ni wasebedo gi leadership ma ok omiyo wa direction niya, kopo ni wadwa donjo State House to wadonjo yo machal kama. Gima duong', wasebedo gi leadership moko pango chenro mare mar rito wadwa yudo telo ni nang'o. Then joma tin mopusore modhi kaka Mheshimiwa Nyamita, an ok aneno gima makosa ma Mheshimiwa Nyamita gino timo, nikech president en jatelo mar piny, to jatelo mar piny ji te dwa romo go makata ma leader mar gi mar opposition gombo romo kode ma e gino kelo nyaka. In fact Bomas Talks no tame mana dhiye nikech ne Ruto ok dhi kuro. Dire Ruto dhi Bomas ebe dino chokoro dhi kuro. Tiende odwano rom kode en mana niya, problemo odwani ene morom kode maka ok ene moromo godo gino rach. Koro mae kama wasebedo, e kama koth go wago kaka oganda, Trevor. Ni wan kaka oganda, ere kama wadwa dhiye, to wadwa dhi to wadwa dhi nang'o. Wasebedo ka watemi ng'eni kwano ratego, kotami gachiel titeme gariyo, kotami gariyo titeme gadek, kotami gadek to wadwa seteme nyaka dadibi to watema gi formula achiel, onge kumwa change, wadwa ywaka. Mane tabu mwasebedo go. Then why end up ni development mar kor gwengewa. Be samoro ok dhi maber nikech okaw processes waseketho wan wawegi, ma waketo jok ma ok nyal, ma kikawo joma riek. Mheshimiwa Nyamita kata nikech waringo kode machadwa chal matin nikech oyie tiyo gi president kaka anadwa ni jo oti gi president. To kiyudo joma kama,
jo tendwa osebedo kamiyo mana jok moko ma ok adwa luongo gi nying marach but ka ber to da luonga nikech iluongo kaka iluongi joma iseyase siembo kochomo kuma chomo chiluongo nang'o kata rombe kata dhok itiene imiyo watelo ma joma isembo kochomo koni mako wani wachomo wadhi yanyo ng'ane ji to yenyo ma kata gimiyenyo ne adwa ni mondo